OIMORE nyako Ramogi kamora mora maintiere ine wang sane chenro mar OIMORE gik moko mathoth timore ka bende midhiero pod kwako sikunde kanitiere skul moro makawuono olor kaluwore koda tho mar japuonjre moro mabende oyudi koda karano oyudi koda tuo mar ich mabiro e kinde mabende skunde moko 4 bende oselor e thuolo mar dwe achiel e kinde gi duto. Koro iko mana wach kowuok kuom migawo achiel kadhi machielo. Migawo mar thieth wacho ni gisetemo pimo tuoche ma osenego jopuonjre kata mosemiyo skunde golor to gichung' mabor ni ok gin tuo mar nyaldiema kata kamano gin tuoche mitudo kada chiemo mokted makare kachiel koda pimo chido. Jotend sikul wacho ni weche makamago kata lel mar sikunde ikelo kalore ni piny owacho tero jopuonjre mathoth e skunde mag sekondar omiyo mono gi keto ler makare. Jod bura koro seyo tend counties ni ok gitim maber e rakruok gi tuoche mamuoch. Gimalich en ni jopuonjre tho, skunde lore, jonyuol ywak to onge ng'amo chung' tir mar kawo wach kendo timo okang' kata kawo okang' makare maneno ni ngima jopuonjre ni e yo makare. Kinde ni bende weche mag siasa pod dhi nyime. Jatend piny William Ruto osingo ni nengo mogo biro dok chien e juma mabiro. Magi to kod mamoko, magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Jatend piny William Ruto osingo ni bech mokuon biro dok piny kochakore juma manyien. We are urging the National Treasury to remember and consider that county governments also employ civil servants. And so if they pay 50% of the salaries at the national level, they should also give us our 50%. Riwruok governors okwayo piny owacho mondo dew jotije counties sama gichwalo chudo ne jotije. Midhiero pod okwako skunde ka jonyuol seyo piny owacho kuom rem rito ngima jopuonjre e yo makare. Ramogi kikwi wile gi oronwa ote kata tudori kodwa namba mar ote machuok manari adek auchiel nono waidore kanye mbui mar Facebook Ramogi TV, wantiere Instagram, wantiere mbui mar YouTube kachiel kod Twitter. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Riwruok mar Azimio One Kenya Alliance odiko ne doho mar International Criminal Court mano mong'ere kaka ICC kagidwaro mondo non chal mar siasa ma piny Kenya. E barua mochwal ne doho no manie piny Netherlands, okil mar Azimio e burano Paul Mwangi dwaro mondo yaw bura ne ogaye mar obila Jafet Koome ka owacho ni ne ochiwo chik mondo bila onege kendo hiny jong'anyo. E barua no Azimio ndiko nying ji 9 magiwacho ni obila ne onego e kinde ng'anyo e gweng' mopogore opogore pacho ka. Bende gindiko nyinge mamoko 20 mag joma giwacho ni ne ohiny e kinde go. Azimio wacho ni ne gindiko ne ICC ni mar piny Kenya en jakanyo mar Roman Statute tok donjo tarik 11 dwe mar 8 higa mar 1999 kendo puodhgi kaka jokanyo tarik 15 dwe mar 5 higa mar 2005. Kalore kod Azimio kochakore tarik 1 dwe mar 6 higa mar 2005 piny Kenya inyal yal kod doho no mar ICC. Jatend piny William Ruto osingo ni bech mogo mar tedo kata mar kuon dhi dok piny chakre juma manyien. Ruto ne loso e gwenge mag Mavoko e kaunti ma Machakos kama ne oyawe ayanga chenro mar pi e gwengego mabiro konyo chiwo pi ne anyuola mar 500,000. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E gwenge mama Voko at the River County mama Machakos. Jatend piny Kenya William Ruto nomolo mar yawayanga chenro mar pi momonyo menda mar shillings bilion 2.7. Chenro mabiro keyo pi e gwenge mama Machakos, Kitui kod Kajiado. Ruto singo dhi mbele gi nyawo dongruok e gwenge mama Machakos kaka yor chopo singo manaomiyo ganda e kinde campaigns mage. Bali na mambo ya maji, tunajua kuna barabara zilikwama, si ndio? Hizo barabara zote sasa tuko na mpango kamili, tutazikwamua, tutazijenga, tutazikamilisha ndio ziwe ya manufaa kwenu katika muweze kufanya biashara, muweze kuendesha kilimo na tuweze kwenda mbele zote kama Wakenya. Zile barabara zetu Mheshimiwa Rais
zimebaki, tafadhali mwambie tu waziri wako atumalizie. Jatend piny okwayo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo were gi bago ng'anye pacho ka to kar mano gitero weche makelo gwenyruok e od bura. Wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tunaelewana? Nimewaambia kama kuna maneno, si kuna bunge na tumechagua watu kule bunge, si waende waongee hiyo maneno. Eseche ma oganda jo Kenya pod yuago pek mar ngima e pacho ka, jatend piny Kenya William Ruto singo ni bech mogo de dok piny chakre juma manyien bang' bando moya pinje ma oko chopo thur ka chieng' ngeso. Eseche ma bende piny owacho medo jiwo jopur ka chiwo mbolea kod kothe mowinjore. Unajua unga haipatikani ati kwa duka, ile inatoka, ile iko kwa duka imetoka shambani. Kama unataka kutatua shida ya unga, unaenda kuanza shambani. Lakini tukingojea ile inatoka shambani, nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje. Na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Ruto singo nywendo rawere kod mine chenro mar gero ute manego gi ogonyore kaka yor chugo ne gitije. Tuko na mpango ya kujenga nyumba 40,000, 40,000 housing units. Na hiyo kazi yote itafanywa na hawa vijana wenu. Sinaelewana na namna hiyo? Na vile gavana ameuliza wale watu wote wa jua kali hapa, milango, madirisha, hinges, nini, nyinyi ndio mtatengeneza. Bende osingo tiyo kanyakla gi josiasa manoyier kaka yor neno ni ochumi maturka obedo kod lokruok. Sindio? Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jodolo mag dinde mopogore opogore kwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo wit oko paro mar dok e ng'anyo ka gidwaro mondo omi thuolo weche mag twak. Kotenegi kod Bishop mar kanisa mar Orthodox ma Diocese ma Nyandwat Neophytos Kongai olero ni lendo makamano mane otim nyoro gi Odinga biro rocho kwe kendo kelo hinyruok e pacho ka. Kane olose kanisa ma St. Marina e kar chung'od bura ma Aldai County Manandi, Kongai olero ni ng'anyo osekelo tho mang'eny kendo mwandu mathoth osekethore ka bende oserocho weche somo. Olero ni kata obedo ni piny owacho yiene gi ng'anyo, ojiw wach kwe e pacho ka kochiwo thuolo ne twak. Watoto wetu hawaendi kwa shule, wakati wa maandamano mali yanaharibiwa, na kwa hivyo sisi kama kanisa la Orthodox tunasema kwamba mambo hayo yapate kukoma, na ni vizuri kwamba rais amepeana mwelekeo kwamba waweze kuzungumza na watu wa opposition, walete mambo yao kwa meza, wasungumuzie ili kwamba wakaweze kufikia uamuzi ambayo ni bora na kuelewana. Tumesikia Right Honorable Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga anasema ati kwamba hata wanapofanya bipartisan talks ati kwamba maandamano iendelee. Mambo kama hayo tunaikataa kabisa kama kanisa. Wasungumuze kwanza, alafu tuone matokeo yake. Kapod wantiere weche mag twak ni gavana ma Siaya James Orengo olero ni kweth mar Azimio biro dok e ng'anyo kaluwore gi chung' mar Jo-Kenya Kwanza magisekawo e wi twak ma igeno ni kata migeno kindgi kod riwruok mar Azimio One Kenya Alliance. Orengo bende ni twak nyaka chan e yo mowinjore kendo jokanyo nyaka luw yo makare mabiro neno ni twak ok oluar kapok jotelo oyudo duoko ne jopiny. I believe that time has come within this week for President Ruto and Kenya Kwanza to come clear on these issues that have been put on the table. I think we have got a good team. They are a sober-minded team, and I do not think they will play sideshows if the concrete agenda on the table will be the ones which we are going to discuss with the side opposite. And I, for one, if I truly speak from the bottom of my heart, the Kenya Kwanza team, they do not have any good faith at all. They have no good faith at all. They may be taking us for a ride. And these measures that have been taken by Raila Odinga to go back to the people
through beginning today and having a Komkunji on Sunday will be a reminder that they cannot take us for granted and they cannot take Kenyans for a ride. Riwruok mar governors okwayo piny owacho mondo kete ong'ala manyime chudo ne jotije counties e sama gichano chulo jotijegi. Kane otelnegi kod jakom mar riwruogno kendo gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru gilero ni counties ochopo kama onge omenda moro amora ka koro giyudo pek e chulo jotije, nyiewo yedhe, osiptende kod chenro mamoko. Governors mamoko kaachiel kod nyawadgi ma Nyandarua Kiare wacho ni bende okwayo piny owacho mondo ka studio go ni mar omenda mane gikwayo nyuolo nyinyo mabiro tamo gi chulo. Our economy is not really promising, and therefore the little which is there should proper prioritization should be done so that the counties can also move. And we are also urging government agencies like COB who normally put our names and on papers, on media, that you have not absorbed money. What are we expected to do when 4 disbursements have not been given? We are reaching a point where counties are in danger of getting into a standstill. We are having challenges because we have not received resources since the December allocation. So there is a shortfall of about 125 billion now. I understand that they are constrained. But even as they pay salaries of civil servants at the national level, we are urging the National Treasury to remember and consider that county governments also employ civil servants. And so if they pay 50% of the salaries at the national level, they should also give us our 50% to be able to pay up-to-date salaries for the county governments. Kamati mar od bura mochung'ne thieth chano bedo gi twak mar loko moko kuom chike mabiro chiwo thuolo ne bad migawo mar omenda ng'ado muom makore lach ma KEMSA bandho 10 counties. Magi ne giwacho e romo mane gibago e county ma Mombasa kuma KEMSA koni mondo mi chiergi gidwaro muom maromo shillings bilion 10 eka gita chenro meggi kaka owinjore. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Bad piny owacho mochung'ne keyo yedhe pachoka KEMSA koni mibadhi mane okwakogi e kinde tuo korona omiyo sani ok ginyal tayo chenro mekgi kaka owinjore. Ma en kaluwore gi lal mar omuom maromo chiegni shillings bilion 6 mane otigodo e yo mok owinjore e kinde kedo gi tuo korona. Ndiye turan pila matata tunahitaji bilioni 10 ambaye sasa unajua karibu bilioni 6 siliporwa, lakini tukipata sasa kitu kama bilioni 4 ya kusungusha kuongezea ile iko ambaye sasa ile iko sasa ni karibu bilioni 6 ndiye ikuwe 10 tutakuwa sawa. Daniel Rono manja kom KEMSA koni moko kuom mwandu mayando nyiewe yor mibadhi maromo shillings bilion 2 sani okethore ma ok nyal ti godo. KEMSA haikuwa na shida. KEMSA kama ingekuwa imeporwa ama kufanya kununua vitu hata haina maana. Kama sasa tuko na vitu imepotea bure, vitu karibu bilioni 2 sime expire, simepotea bure kwa sababu silinunuliwa saila itachiki mpaka simekaa sima expire. Moko kuom jokanyo no makamati mar od bura mochung'ne thieth koni gitwake wi okange maginyalo kawo mar temo reso KEMSA. Adieri they have tried. Gima koro hinyogi gin gope. Minister of Health negi gopgi, county governments negi gopgi bilion 5 adek mapogi chulo. To yedhe to imiyogi nikech ji ok wadwano ginene. Koro wawacho kodgi ere kaka wanyalo ng'ado pes county governments gi at source. Mama Treasury Exchequer ok or negi to miyo KEMSA. Nitiere legislation magidwaro no atem nikech ok wanyal kone pesa, ok wanyal kone county, Treasury ni ng'adu pesa joma be ume KEMSA. Nyaka waloch as legislation kwa change act moro kanyo nitie ni PFM mondo gowi makamano ong'ada source. We want to ensure kwamba kama shida ni sheria, with especially the PFM act, tuna amend kuona kwamba KEMSA supply county government pesa, supply county government madawa
county government pia inaweza kulipa hayo madawa. Kamati no motel ne kod jakom Robert Bukose koni gichano bedo gi twak gi ten migawo mar thieth kaachiel kod mar omenda tarik 28 dweni mar ang'wen mar timo winjruok ewi okange monego gikaw mar reso KEMSA. Tutakuwa na waziri wa treasury pamoja na waziri wetu wa afya na PS yake, Council of Governors, control of budget, na tukae chini kwa mambo ya NHIF kwa sababu najua ni kwa mambo ya KEMSA. Kwa sababu najua hapo nyuma KEMSA imekuwa na shida kubwa. Ajali ikitokea, si gari lazima itembee, lazima ifanywe repair itembee. So tunataka tuwekewe pesa, turudi mahali tulikuwa, manake ile mbegu mbaya imeondoka, sasa tuko na mbegu mzuri. Gise improve, imoro nitie fill rate, gi osebedo malo matin, 50 gi wiye, kata turn around, kitimo order, to tieko ndalo dika pok waginene. Mano bende dhi maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ikruok ne lam mar goyo erokamano ma jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua biro chopo e Jumapili kaunti ma Machakos osetieki. Jodito mag piny owacho kod Kenya Kwanza nochopo e alap ma Kenyatta mani Machakos kama lam no ibiro time. County Commissioner David Rotich nosingo ni chenro mag arita e kinde ikruoge mamoko duto oseket makare motelo ne nyasino. Jalup gavana Machakos Francis Mwangangi okwayo jopiny mondo yore alam no midhi lam ne piny Kenya. We are in this event and we are asking our people to kindly come. The President of the Republic of Kenya and the bishops, archbishops will preside over this event. We expect our county to be blessed even more that day. We are here to bless in prayers that we speak for peace as a church, and therefore we are going to offer prayers for peace in this country and the unity in service for all our leaders, so that the Lord may continue to guide us. We welcome all the leaders, we welcome all the Christians and all other people who believe in prayers, that they come in many numbers. As we have heard, there are proper arrangements for that. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua golo siem ne joma nigi chenro mar pingo mokuom chenro mag kedo kod kongo ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji. Gachagua lero ne piny owacho ikore mar tiyo gi yore duto e tieko kuong' masani nuro jodak e gwenge ma masawa mar piny Kenya. Ogolo siem ne apisas mag arita kuom kawasoya kendo miyo wang'gi ne ohala mar kuong' ma ok opuodhi. Jalup jatend piny owuoyo e kinde romo gi jotelo mag siasa kod apisas mag arita mawuok e kaunti sabich mag masawa mano bagi boma Manyeri. Romo makamano keto okenge makare mibiro tigodo e tieko nyuoyo kuong' kod usogi ne jo masawa. Where I sit, whatever we can do to save the next generation, we have a responsibility. Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation. And once we agree on what to do, it must be done. And the President is very clear. He's very clear. As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Must give way. So as an OCS, you must know, from now, it's not business as usual. Jiangwana wetongi magi gwenge Mama Lindi e kaunti ma Kilifi e kinde mane giyudo thieth bang' rem gago kuom kinde buora. Chik mano migi gi jadolo moro ma wachore ni osebedo kalando yie malalo oganda e gwengego.
Jadolo no moyang kaka Paul Makeni Nthenge osebedo ka puonjo jodak gone ka gitweyo magiwito ngimagi to gibiro romo gi Yesu Kristo. Puonj modhi ataro gi yie mar Jokristo. Lydia Okeyo miyowa mathoth e kinde ma obila oyawo nonro e wi tho jomoko ma itudo kod chike mag dolono. Etesendo bila Malango Mbaya, Malindi sub-county e county Makilifi. Jago moro mong'ere kaka Karume Fondo nochopo goyo report bang' winjo maling'ling moko ni jadolo moro e gwenge Malango Mbaya osebedo koketo ganda moko gi puonj ma ok owinjore. Jayalo no mar kanisa mar Good News International Church moyangi kaka Mackenzie Nthenge osebedo ka puonjo ganda ni ka gitweyo nyaka tho to gibiro romo gi jawar. Puonj modhi ataro mar yie mar Jokristo. Hii ni dini potovu. Hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua. Raundi hii Pastor Mackenzie amefika, imekuwa too much. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Bang' yudo report makama, obila tesendo bila Malango Mbaya no chaka pedha mar ng'adiera mar wachno. Information received is that the people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator. Achiel kachiel, negilimo moko kuom miere manie gweng'no, kama ne girome gi ji modhuro mosebedo ka ok chiem kuom ndalo buora, moko no nyong'ore ka moko to ne pod nigi teko madhi mbele gi lamo, ka giwacho ni girito thogi mondo mi girom gi jawar. Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana, na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Kaluwore gi chal margi, obila no luongo lakteche mondo mi okony resogi, kama ji 4 kuomgi nowito ngimagi wirani bor mar piny ne ok oyienegi chopo e od thieth. Ji 11 orwaki e od thieth kama moko 3 to ngimagi ni e kind Nakuru Gasumbi. We were able to rescue about 15 people, and among the 15 people, 4 died as we were proceeding to hospital because the area is very vast and vehicles could not get to where they are. So as we are trying to get them to where the transport was, 4 succumbed. Obila medo timo nonro wi tho mar ji makwan gidirom 31 ma osewito ngimagi kendo oiki e bungu ma Shakahola, ka wachore ni gibende ne gitweyo ne chiemo nyaka tho. The information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify how true that is. There must be some legal redress to be done because we cannot just leave him like that. Kata kamano, chopo e bur ma wachore no ikie ji bura otamore kaluwore gi chal mar alwora no. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa, kuwapa imani ambazo ni potofu. Jayalo Mackenzie Nthenge maina chiche burano no sendigi obila kinde mokalo kaitude gi tho mar nyithindo 2 manotho kech. Kata kamano, dono we thuolo kod rambun mar siling10,000 kanonro ne dhi mbele. Jokedo ne ratiro mag oganda koro dwaro mondo kaw okang' mar chik ne jadolo no ka ringre ji 4 go no tere kar kano ringre joma otho ma Malindi sub-county kama girito e bero. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Neno kamano Lydia kwa mlipodno mano bende makelo wa yueyo mokwongo mar chenro mar OIMORE ma asomo kuom ote mabende molo ka mbui mar YouTube. Michael Ogare wacho ni ka intire sa kwa Ramogi winjore kendo maler. Orina Collins wacho ni watch from Chamgiwadu Rongo. Jono Tieno bende wacho ni en kanyo kolweny center nyaka sub county. Ka bende Jono Tieno no wacho ni japolo no onego maki. Festus Otieno wacho ni kanisa ma ikmudho e masani ng'eny ndiko ocha en mana lweny gwere to dhi. Nyokaramogi wayo matin waduogi weche mamoko.
Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Winam Cinema biro bedo kayango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapokineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pudo yie mar golo sadaka ni pesa ni waiwere go kudi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit marata. Mai ene jo gweng bomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'e wang' jowi mari mar Ramogi. Chieng' Jumapil, saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi, jonyuol ahinya mani kod nyithindo e skunde midake koro nigi luoro mar ngima nyithindgi kaluwore kod lipode mosebedo kawuok mar tuoche ma sani nuro jopuonjre kendo nego moko. E thuolo mar dwe achiel mokalo, jopuonjre ma kwan gi maromo 5 osewito ngimagi e yo mapok oyangore maler, ka skunde ma kwan gi romo 5 sani oselor kaluwore kod tuoche magalagala mamuoche skunde. Kamiti mar od bura e weche thieth to sayo tend counties kuom rem bedo gi ikruok makare e rakore kod tuoche mamuoch apoya. E thuolo mar dwe achiel mosekalo, lipode maricho e wi ngima jopuonjre mantiere skunde mag sekondar osegore it jonyuol. Ma en gima koro miyo thoth jonyuol odagi kiondko mar ote manyalo wuok e skunde ma nyithindegi nitiere sa asaya. Kane giloso gi Ramogi TV, jonyuol go wacho ni ngima jopuonjre ok ni kare e skunde ma pacho ka. Nyithindo ok ni safe. Schools management is poor. Principals mang'eny gi committee mag school ok focus te weche mag health mar ng'iyo ngima mar nyithindo. Gin gi focus mana riembo nyithindo ne school fee. Jonyuol go koro kwayo piny owacho mondo oket okenge makare ma bende biro neno ni ngima jopuonjre ni kare kata sama gin e skunde. Kuonde ma igole bando nini mitere e skunde ma nyithindo chamogi. Onego bet tan ke National Cereals Board to kanye moket ni skunde gole chiembgi mondo wabed gadieri kama chiemb nyithindo ai. Mar ariyo yudo kuonde ma supply kuonde mag yude pi. Yudo ni moko golo pi rivers, moko dams to pigegi ok bed treated. Koluongi jonyuol e skunde ni jidhie parents meeting ng'eng'ne jopuonj wuoyo ni wach pesa, remedials, jui what. To koka ler ma nyithindo health nini ok winj kata kitajo. Kidhi kitchen mag skunde go olil. Koro mage gik mane wakwayo ni mondo sirkal otem focus on hygiene mar nyithindo e school kechen gima lit. Komiti mar somo e weche thieth kata kamano oseyo tend counties kuom rem bedo gi ikruok makare e rakruok kod tuoche mamuoch. Kabende oseyo kang' mar duoko jopuonjre matuo e miere. County government response team in terms of disease epidemic and intervention. Mano nyok waneno. Bende kanitiere gimoro motimore e school ma dwaro ni jokanyanam owinj nikech gimoro madhi aluora biro ga. Kopo ni our school bende been attacked these problems. Gima nyaka tim mokwongo en quarantine. Kikiriamb nyithindo ni dhi dala ka tuo donjo school.
confine them, tim negi screening, nikech seche migol nyathino oting'o tuono odhigo e mitoka odhigo e odgi. Jambo ambalo halikufaa kufanywa ni shule kufungwa. Unajua, unapofunga shule hao watoto wanaenda nyumbani na wanasambaza hiyo ugonjwa, na ukiwa na outbreak ya ugonjwa, jambo la kwanza la kufanya ni kucontain hiyo ugonjwa. Kwa hivyo jambo ambalo angelifanya ni kudeclare hiyo sehemu kuwa ni quarantine na tuweze kuwatibu katika hiyo mazingira bila kusambaza ugonjwa kwa watu wengine. Moko kuom tende sikunde tokoro seyo piny owacho kuom jopuonjre mathoth mimiyogi kod piny owacho mamonogi keto ler makare e skunde. Problem mantie e skunde mang'eny ni nyithindo omiwa mang'eny, nyithindo bedo admitted mang'eny ma facilities mawango ok nyal rito gi maber. Koro yudo ni ji ng'iyo mana aspect achiel mar ni nyathi odonje klas osomo, to koro yudo ni kuonde mag dake kata kuonde mag chiemo kata kuonde mag dhie kaka choche ok oromo. Koro ka onge follow up malong'o temi yudo ka koro weche makoro wuok mag sanitation chando most of the schools. Sirikal onego ng'i kaka skunde mag boarding irite nyithindo kuonde tedo. Sirikal onego ng'i zaidi nikech nitie kuonde moko ma udi gin mana mag mabati kendo itede mana kendo mar yien, tedo mane ji oseweyo chon matinde ji ok ted godo. Skul mar yawuoyi mar Hasoko Boys mantiere Bumola sub county ma Bungoma e skul molor machiegni odiochieng' ma kawuono. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Bungoma, lipot mar bero nyiso ni japuonjre no ne ni kod adhola mar ich ma dho ngere dendo ni peritonitis. Wamalo wacho ni migawo mare dhi nyime gi timo nonro matut. Nataka kusema kwamba postmortem ilipofanywa imeonyesha kwamba alikuwa na perforation katika utumbo wake, ili ilimletea ugonjwa wa tumbo unaitwa peritonitis, na hiyo ndo chanzo cha kifo chake. Kwa hivyo kama wizara tumechukua hatua za dharura, tumetuma maafisa wa afya katika shule hiyo, wamechukua samples za maji na chakula na tumetuma katika lab ya public health kule Nairobi ili tufanyiwe uchunguzi. Lakini tunahakikishia wananchi kwamba hiyo ni case ambayo ilikuwa isolated. Hakuna mwanafunzi mwingine shuleni ambaye ako na symptoms kama za ule ambaye ametuaga. Skund yawuoyi mamukuuni e kar chung'od bura ma Igamba Ng'ombe kaunti ma Tharaka Nithi nyoloro odiochieng' manyoro bang' muoch mar tuo ich magunde pok oyangi mano weyo jopuonjre adek kadhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Chuka Referral. Skund nyiri Mamukumu Girls gi sani osewito jopuonjre adek kod japuonj achiel tok muoch mar tuo mar ich e chak dweni. Mukumu Girls sani olor ka migawo mar thieth wacho ni nonro matut pod dhi nyime. Skund yawuoyi mar Butere Boys bende nolor tok tuo ich kach mar ranyisi mage ket gi mano yud gi jomukumu Girls. E gigi duto migawo mar somo kod mano mar thieth osebedo mana ka ng'uro weche e wi gima nyalo bedo ni nyayo tuoche skunde. Onge duol motegno masani osewuok e wi gima chamo jopuonjre ka piny maru sikunde koro iloro moro tok moro. Kinde duto chenro mag somo to dhi nyime kaka pile e skunde mamoko. Apisi mar jaod bura ma kaunti ma Homa Bay omakore kod riwruoge ma ok mag piny owacho makedo ne ratiro mar nyithindo ka gichako chenro mar chiwo puonj kod hocho ne jopuonjre manyiri kod mayawuoyi kaka yorno mar kedo kod timbe mahinyo ratichgi kapod gitindo. Chenro ma otisi ni Mama Counties Back to School Program geto neno duoko chien midhiero mathoro juko jopuonjre manyiri mamiyo thothgi gamo iye ma oiu kod bende duoko piny lwenje mag udi majuko jomamine e kaunti no. Jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo Bensuda mane loso e kinde nyasi no mane obagi Gendia High School e kar chung'od bura ma Karachuonyo owacho ni okang' makamano dhi duoko chien timbe mag bembo, keny momondo, landruok mag kute mag ayaki kod lwenje mag udi majuko jopuonjre kod jomamine. Lekna Mama County Back to School Program ni nyithindo manyiri kama chuo nyaka bed gi somo man gi quality, somo man gi nengo chakre school mar ECD kagi dhie primary kagi dhie secondary kagi dhie migepe mamoko. Mano migawo mokwongo mar Mama County Back to School Program. Wang'eyo ni Homa Bay County osebedo gi chandruok mar nyiri ma drop out from school giwe sikul. Omiyo an kaka Mama Bensuda awacho na chako gi miluongo ni awareness creation sexual reproductive health. Nyithindo gi odong
gidong ka ging'eyo migepegi gi kaka owinjo bed ni gidongo. Nyithindo gi apuonjo gimiluongo ni gender based violence. Iyudo ni nyiri nodong' chien kendo nyiri ne chon obedo neglected, but sani because of support momigi nyiri osakam up molok kata chuo masani iyudo ni chuo eman gi tabu. To ka wuoyo gi leaders wasani gimbe gisaneno ni ber ka yawuoyi bomi support mondo gimbe gi move together. Kech iyudo ni society sani joma involved in so many social evils are gin yawuoyi. Koro ka sani koro oketgi machiegni to gimbe gibo bedo joma beyo kendo ginyalo even konyo nyiri mondo bed joma beyo. Kech whatever problems ma nyiri face gibiro as a result of yawuoyi. Jopuonjre mag skund sekondar manyiri mag Atero manie kaunti ma Laikipia okawo namba 1 e piem mag somo mag science midendo ni Kenya Science and Engineering Fair. Kinde mathoth somo mag science itudo kod jopuonjre ma jowuoyi, kata kamano nyig Atero nodhi ataro mar ng'iyono mochuo ting'o bendera margi malo e yombo skunde mamoko duto e hoho mar Okak. Piem makamano ne otimore skund sekondar ma Tenwek e kaunti ma Bomet. Viola Orlando emane olosonwa lipodni. Morgi ilonenore e kind jopuonjre manyiri mag skund sekondar mag Atero tok bedo namba 1 e piem mar somo mane nie kind sikunde mag sekondar 196 mawuok e hoho mar Okak. Skul mar Atero ne nigi chenro 8 koma ne 2 kalo kendo biro dhi nyime gi piem makamano e rang'iny mamalo. Japuonj mar skundno ma bende jachung' margi e piem makamano Joseph Kinyanjui ne onyiso mor mare kaluwore gi duoko maber mane giyudo. The overall girls, they became position 1 out of 196 schools that were there. We were able to read 195 girls, and that one made us very proud. Our principal, Dr. Tabitha Monica, was very proud. And the project supervisors were very proud, the girls and the school at large. Japuonj maduong' mar skundno Dr. Tabitha Mwaniki onyiso mor mare kolero ni gisebedo ka ok gitim maber nyaka ne midhusi mar Covid roch weche somo ka opuoyo jopuonj kuom tiyo kanyakla gi jopuonjre e neno ni somo mar science odhi maber. Atero Girls High School really has ventured so much and has a passion of Kenya Science and Engineering Fair, knowing that this activity that is able to boost the students as far as the academic performance is concerned. It is also helping them to be innovative and even to become young future engineers. Kinyanjui bende olero ni tich matek magisebedo ka gitimo kinde ka kinde gi jopuonjrego omiyo e kinde chenro mag tiegruok 13 mane gitimo 2 koro dhi nyime nyaka e piem mar sikunde duto e pachoka. 2 projects out of 8 were able to proceed to the national, which will be taking place at Kisumu Girls comes 22nd of this month. Then the overall girls, they became position 1. Jopuonjre bende ne onyiso mor magin-go kaluwore ne gitiyo matek e neno ne giting'o nying skundno malo. Bende gichiwo ranyisi mag chenro mag lony mane gichwalo e piem makamano. We came up with this system mainly to help drivers in looking for parking slot. We have discovered that drivers have difficulty in identifying where there are available parking slots. A variable time is wasted by drivers as they are looking for slots. Also, it came to our concern that we noted the rate of fuel emissions in the atmosphere is high, which is resulting to global warming. Piem mag somo makamagi jiwo jopuonjre kendo bero pok mopogore opogore magin godo. Atero Girls koro biro riwore kod skunde mamoko mag sekondar e pachoka e rang'iny machielo mag piem mibiro bagi skund sekondar manyiri mar Kisumu Girls tarik 22 dweni. Migawo mar thieth ka otenore kod mano ma ochung'ne weche mag kit chwech kod riwruoge ma ok mag piny owacho e kaunti ma Migori ochako chenro mar jiwo weche mag kedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti no. E kinde romo mane okelo migepe ma opogore opogore ne oyangore ni lwenje mag kit chwech e kaunti no pod nitiere malo kendo geto oganda duto. Apisa ma ochung'ne tayo chenro mar gayo landruok mar kute mag ayaki e kaunti ma Migori Eliza Owino wacho ni achiel kuom gima duong' ma gitime tiego jogo machiwo thieth e ute thieth mondo obed kod lony kaka ginyalo konyo mapiyo jogo ma odhi e osuptal mondo oyud thieth bang' kalo e lwenje mag kit chwech. A shortage of condoms, so this is less, and that is why we give them more information on PrEP, and then we also count PP PrEP. I've talked about the combination HIV prevention. Kogong'ato
inyalo timne marach, inyalo ng'ade ma remo wuogi, to wang'eyo ni HIV iyudo through remo. Koro watudo gender based violence gi HIV program nikech ok wadwar ji oyud HIV through gender based violence. Ji mang'eny igoyo e gwengegi to giringo, samoro ka dhako ringo we chuore, kumodhiye no dhi yudo dichuo machielo ni nyalo kete wach mo end up ni oyudo HIV. Koro e bura kar kae nwa wuoyo about P3. Jomoko nowacho ni P3 ni nitie mitimo michulo. P3 ok chul. P3 especially a gender based violence, ma sexually gender based violence ok chule, en free, and jite onego ng'e mano. Kech all gender based violence man sexually gender based violence onego chop e court. Ok wadwa ni defilement ama rape orume kangaroo courts. Jite onego report all the cases. One of the key things that we've done is advocating for the rights of the KPs, so that they also need to know basically their rights, where do they need to access services. Whenever their perpetrators really bring the aspect of GBV, where can they go and really seek services for them to be protected. We connect key population, GBV, and also the aspect of prevention, because looking at the key population group, vulnerability aspect really brings in the aspect of HIV. Jodak e gwenge mag Gitaru e kaunti ma Kiambu oyudo buok tok anyuola moro chiwo ringre mar jahera margi ne od thieth ma Kenyatta University tok koso chulo omenda ma ok tin milion 1 e kinde mane oyudo thieth e od thiethno. Livingstone Kinuthia ne owito ngimane dwe achiel mokalo. Kaluwore gi familia no, ne gisechoko omenda maromo 45,000 ewi milion 1 mowinjo gichul eka omigi ringre mar jahera gi. Wuon Mosendo Tilas Wangati olero ni osechandore kaluwore ni ne ouso lope mondo mi ochul ne jaode kod nyathine pesa mag thieth ka giduto ne giwito ngimagi. Jodak oyudo buok kod wach chiwo ringre ka koro gikwayo sirikal kaunti ma Kiambu mondo kony jaduong'no oik nyathine. 45,000 na nikaona siwezi kulipa hiyo, sababu mimi siwezi kuiona, sina kazi, sina kitu naweza uza, mimi iko hivyo tu. Kwa hivyo nimekata kauli, mimi na watoto yangu tunauliza serikali inaweza kusaidia sisi wazike hiyo mtoto yangu. Hiyo milioni 1 hatujawahi pata kwa hii familia yetu. Hata tukiipata tuko na masida mingi abaye hata kama tunaona hiyo ndio sida kubwa ya kuchukua mwili wetu kuzika, hatuna chochote. Na hatujawahi hata pata hiyo pesa, hata sijawahi ona na macho yangu. Kila wakati watu wao wanakufa, wanauza kila kitu. Hata hapa tunaongea, hii vitu mnaona ni kupatio ni wananchi, na kila kitu ni wananchi wanawasaidia, hata ya kukura. Tok piny Zambia wacho ni gionge chiemo moromo mar uso ne piny Kenya. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni gidhi yudo chiemo mamoko moting'o mchele koa e pinje mamoko maoko. Linturi osingo ni Kenya nigi chiemo moromo mabiro gin mag konyo e duoko chien nengo chiemo masani oidho kabedo singo mar jiwo chenro mar pur e pacho ka. Omedo kwa jo Kenya mondo donje weche mag pur mar medagu chiemo ma pacho ka kopogore kod kao chiemo kwa e pinje maoko. Linturi ne wuoyo kinde mane olimo aguch dero ma Meru NCPB ka orango kaka ichwalo mbolea ma ichiwo kod piny owacho. The situation has been stabilized by the imports that we allowed, and I expect it even to get better because most of the quantities have not come in. A few importers have brought good quantities. Yesterday I had 50,000 metric tons of maize that docked in Mombasa. I know a few millers have already picked the maize. Some other importers are bringing in the maize. So in another few weeks, when the maize that has been mobilized from outside will be able to get into our market, the price will even get below the 180. But what I am encouraging farmers to do is to take advantage of the government program of subsidizing production and grow food. We cannot rely on support
from other countries. Duol mochung'ne timo nonro mag pi kod yore lupo e nembe pachoka oyango ni chilo kod lokruok mar kor lwasi emano kelo midhiero mar tho rech e dho wath Madunga. Kemfrey nyokawo pi e alwora mar rech nyothoe kendo timo nonro mar yango gima nyokelo tho mar rech buora. Duoko mar nonro oyango ni nok mar muya emano miyo rech otho. Jotim nonro ma Kemfrey olero ni chilo kod chuodho nokwako gogo kendo wiyo rech. Dhugruok mar rech e gogo ma opidhie rech go bende ne ojimbo midhiero no. Ikwayo jopidh rech mondo ti kanyakla kod jolony e chenro mar pidho rech e nam. You'll also see that when we went to get samples, there was also dead and floating mollusks, snails which were floating, showing that also from the bottom the oxygen levels were very low, which led to the death of the snails. Let me call them snails, you call them mollusks. Also, the cage placement was not in areas as we recommend as a Kenya Marine and also as Fisheries, State Department of Fisheries, Blue Economy and Fisheries, and also Kenya Fisheries Service. We recommend cages to be put for the small cage farmers around 6 meters to 10 meters. This gives a clearance of about 2 meters from the bottom of the cage and the bottom of the water of the lake. It gives water circulation, it gives aeration. Wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kabende kaunti no medo maino e bero pur mag chiemo kaka ochele mar bugwagu chiemo e kaunti no. Kane oyango gedo mar masinde rego ochele e alwora ma Lego Usonga, Gavana ma Siaya James Orengo jiwo jopur mondo ti matek mar chwalo ochele e kambino e kinde mochako rego. Ochele moa e kambino ibiro usi kaka mulwa rice ka gedo mar masinde rego no biro muonyo siling bilion 55. Brian Nyelima miyo waler. Puro ochele kaunti ma Siaya geno bero yutogi bang' tend kaunti no yango kar gedo mar kambi mar ochele e alwora ma Lego Usonga. Kambi no ibiro tisi gi nying mar mulwa rice. Ka oyangore ni obiro rego, luoko kendo pogo ochele e kidienje mowinjore ne uso. Kaunti kendo golo loka machine ma koro biro rego ochele ni taeto pake ma ko aka ko kende iluoke mobed maler. Ko aka odi supermarket moriere. Supermarket moriere. Ma kidito samine no moya rice. So Usonga rice benene. Ber ko sai. Tend kaunti ma Siaya owacho ni chenro mar gero rego mar ochele no biro muonyo omenda maromo shillings milion 55. Orego no ibiro chuogi ka itiyo kod shillings milion 31 ka ot morego no ibiro bedie ibiro ger kod shillings milion 14. Omenda maromo milion 3.4 oket tengene loso mar laro ma ibiro tuayo ochele go. Machine mogolo kokoriwe gi ot migero ka chignini ko rumo maber kabisa. Kena awinjo wach ni onego medi pesa moro yo kocha bende okete terrace. Jatend migawo mar pur e kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth ojiwo jopur mondo ket maino mar gie puothe kendo chwal ochele e kambi mar rego ochele no e kinde ma koro biro chako tich ayanga. Department na ma mondo gini succeed department na tije en neno ni mchele opidh quantities moromo rego mashindni. Nenda timo kwano moro matin i wach capacity mar mchele no buma igi manenda yudo gisani ekas ma Siaya mopidhie mchele en eka 1,314. Machine mwadwa gero kanini bobedo kod capacity ma 2.5. Ei komenda masani tend kaunti ma Siaya noketo tenge omenda maromo shillings 100,000 mar chiwo sir mar mbolea ne jopur ochele alwora ma Lego Usonga. Magi moko kuom chenro mag bero pur ochele e kaunti ma Siaya. Mondo joko we sombo ka mchele waka ginengo mayot. Mano winja. Gavana Orengo bendo kwayo piny owacho mamalo
mondo med gero nderni kendo med loso nderni e gwenge ma Siaya mondo chiw lwasi maber mar ohala e kind Siaya kod counties mamoko. Brian Nyilima, Ramogi TV. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ingeni ka yie mare nyise ni pod bihan ngima, to wano konego beni wapinge, nyaka wayie kode. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Machiegni mesawa mar weche tuke. Tim mar Kisumu All Stars kawuono noloyo Darajani gonde 3-0 e tugo mar NSL manogo e lap ma Moi Kisumu. All Stars manyoloyo e tugo no manogo gi koth mapeka, kata kamano jatugo mar Gideon Omondi wacho ne gin kod geno mar medo timo maber ma gidonji e lig.